ma chiegni kamoro mara ma intiere en chieng' tich abich en Friday mo fuong'e wiwa juma orumo doko ni Nyasaye erokamano ne otayowa e juma niendi te. An adwa mondo mi koro aluomni gigo mantie Oboke niendi achiel kachiel to mapiyo piyo ahinya kawuono ng'eni Friday ok ket weche mang'eny ahinya e weche mag Oboke. Wach en achiel kaendi wach mar Kalonzo en momako Oboke gi te ma king'i koni Kalonzo king'i koni Kalonzo omiyo ang' ne waluome mana mapiyo piyo. Achako Oboke ma The Standard. The Standard wacho ni the deal Kalonzo could not resist. Maendi ne en mit bilie manomi Kalonzo Musyoka kama koro ok onyal weyo mondo mi oduogi e Azimio. Wiper leader back to Azimio after successful negotiations for slots in government to go with position of Chief Minister and development projects for his region in what Allah says is a big win. En kamano endo Kalonzo koro duogo neno gima ber ahinya sama koro Raila wacho ni maendi koro nyiso ni koro onyalo tieko ng'wejni endi e okang' mokwongo. Ka wadhi nyime kaendi en ni Kalonzo makes U-turn to rejoin Azimio, drops presidential bid. Kalonzo koro kudhi chung mane wach mantie. Raila says with Wiper leader back in the camp he's confident of round one victory in August. Mane gima saendi koro Raila wacho ni kaka Kalonzo koro duogo niendi nyiso ni dwe mar aboro gino wanyono mna e round mokwongo to watieke. Wach manyomako dho ji mang'eny ni vote rigging claim by Ruto lacks merit says poll agency. Ruto nyawacho ni madirom ji tara gi gana achiel mago eko 1 million mag joge moparo ni onego ni gin joma koro sire ne ogol nyingi manoendo e register mar IEBC. Gimomiyo nowacho manoendo ok wang'eyo. IBC allays concerns over credibility of voter register. Magi weche mantiere kanyo. Ka wadhi civil society group takes BBI fight to East Africa Court of Justice. Kituo cha sheria is challenging judgment on the basic structure principle. Lobby wants finding overturned on grounds judges failed to respect the will of the people. Ndipo BBI pododhi koro nyaka Court of East Africa. East Africa Court of Justice. Kamachoni civil society group has reignited the battle over the BBI to amend the constitution by moving to East Africa Court of Justice. Kituo cha sheria is challenging part of the Supreme Court judgment on the BBI, which declared that the basic structure principle limiting power to amend the constitution is not applicable in Kenya. Through lawyer John Mwariri, the lobby wants the regional court based in Arusha, Tanzania, to overturn the findings by the Apex Court on grounds that the judges failed to respect the will of the people. Mane eler mantiere kanyo endo en gima koro nyaka timna mapiyo piyo BBI ochako chier kendo. Jaod gavana ma Migori Helen Obado oloko nyinge sani koro ken Helen Obado iluonge ni koro Adhiambo Odi. Helen Adhiambo Odi kendo wacho ni nodhi gocho ne Raila Odinga. Obado to ramo ni ngange no gocho ne Ruto. Odini ji opogre pare yore mag siasa. Migori governor Okoth Obado's wife Helen is supporting Azimio flag bearer Raila Odinga. Helen, who when being cleared by IEBC introduced herself as Helen Adhiambo Odi, said she has one vote which is for Raila. Mane wach mantiere chopo kuma koro nyaka nyingi ja Odi kori weyo kori lungri gi nying manoendo Odi na keni babage keninga to kata kamano endo odhi ochung kende en ok ochung gidudo bura mora en independent entiere koro. Ruto threatens to skip presidential debate. Ano ka indiko ting wilbaro ting ka indima ma wilbaro ang'ano chwede kata wi ng'ato matore yawo. En mor malija ahinya ka William Ruto nentiere ka ndigo ngego komago kambani. Deputy President accuses media of bias and negative profiling of Kenya Kwanza. Ruto says politics is a matter of public interest and its coverage must be fair. Ane wach mentire kanyendo Ruto no wacho ni kapo ni ok ngidi mabeto ko bete presidential debate mido mondo gidhie gi losi eno ok obedhe. Mane gima Ruto owacho kanya achiel. Penjo ma ji penjire mang'eny en ni political debates in Kenya, are they useful or empty media spectacles? Negi penji bende sama jogo dhi maji debate chande nitie gimo medo kose onge gimo medo. Mane wach ma onego bed ni koro sani ndi ing'iyo kanyo endo achiel kachiel. Akeni nyalo paro ng'amiluongo lawyer Aluchier. Para Aluchier mane en lawyer masulwe e yalo mar BBI. Aluchier lawyer chande ma bende ne ong'inyre kabisa gi judges e BBI. Sani koro Aluchier dhi chung kaka MCA Migori.
He became a household name at the height of Building Bridges Initiative appeal, dismantling the quest for change of the constitution with relative ease. The 1 hour he spent presenting his submissions before the 7-judge bench turned him into a overnight celebrity, attracting praise and ridicule in equal measures. Mr. Isaac Aluchir, an activist who presented a strong case against BBI at the Apex Court, now hopes to transform that fame into votes. Manewachmentire Aluchir. Pacho somo ndiko pong kanyo endo ngenya inya ka ndiko bile counties. KCB sues Nairobi County over 4 billion decade-long loan dispute. Wajakoya now cleared. Sani koro ganja president Wajakoya. Kuri mwenjo kajakoya wajonia wagwan rasta. Tujichamu kanyo endo yath. To ngema dhembele. Wajoni yath no. Uro mwendo kele yath jo. Jimondo kuru ufunga enya nyasore. To loko bende chik. Mane wachima sani koro dwaro. Bang will be peddled, smoked openly, but corrupt individuals will be hanged from August 9th if Roots presidential candidate Professor George Wajakoya wins the presidential elections. Injo kuro wabrum na funga yani na kimadho ndawacha kake madho yath chama yath kamora nyasore kumi to kaporo ni jami badhi Wajakoya okuwe Wajakoya tuwe tikle ma edwok gigo ko mikwalo mane gima koro Professor Wajakoya koro sani ndi koro timo to obodo mbulu mang'eny malich giwachini maro nyasore no endo. Oboke ma the pulse ni kaendi wrapped in style Kenya's genre of rap maendi mialongio kaendi ntiere ka oboke ma the pulse tingo nyerendi maji modus kanya hinya inyalongio magite mamondo mikoro ikiti isichigo iko Okobidi mang'eny social protection to shape Zimbabwe race for top job. Zimbabwe when the elections. Platinum Jubilee unspoken transition has begun in Britain. Queen Elizabeth Sanikoro T. Ngatusebede power for 70 years. The mobility problem that now bedevils the Queen after a long lifetime of activity have ruled out participation in most events. When the Queen is seen at all this Jubilee, it will be mostly on the balcony of the Buckingham Palace. Queen Elizabeth II marked a silver Jubilee by visiting 36 different countries of the UK as well as the 9 Commonwealth countries. Sanindi Koroto Ndalo Koroni Ankode 70 years Nyasaye miyo jomoko were maber ndi dak higni mang'eny ber. Pogba ebro mi million 555 kuom beta bench mar Manchester United. Ma Indian Paul Pogba koro mane kaka Paul Pogba a Manchester pesa ma iyo dhaw kamano to gimotimo to onge jo Manchester winje uru wachno. Kadhi oboke ma The Star deal that returned Kalonzo to Azimio. The undisputed Ukambani kingpin will likely bring Raila about 2 million votes in the region. Sani koro Kalonzo biro neno bro miyo koro Raila yudo million 2 magoma ae gwengego eko mag Ukambani no los kode mabende oduogo kendo koro enti Azimio. Kawang'eyo gik matimore kaendi. GSU officers open fire on protesters killing 4. Maendi wach maber ahinya. Ang'o miyo polise pod dhi kod bunde mantie gi risasi e ng'anyo. Sama jogi ng'anyo e piny kaendi ng'anyo en right mar ng'ato. Ok inyal tambri ng'at ma is picketing. Mano endo en right mare. He has or she's got to picket. But ok inyal tiyo gi excessive force inego ng'ato mantie gi marach ne mondo miyo losi. Ok idwa miye a listening ear. Mano brutality. Omiyo obila onego we sando ngima dhano. Onego bedi ka ng'ato timo kosa tikawe titere doho. Nano kaendika Dasano Mario ndiko kaendini with Kalonzo back, Raila now is unstoppable. Magi weche mantiere kanyo endo. Raila koro nyalo dhi mayot ka onge gimotimore. 3 teams to steer Ruto campaign ahead of manifesto unveiling. Mago weche mantiere to sani koro bro loso mano endo campaign ma kuonde 3 ma bro konye e weche mago eko mag campaign. Wach ma Queen Elizabeth nitiere kaendi magite nitie
Queen Elizabeth is 96 years. 96 years old. Millions of people across Britain and the world were expected to join street parties, watch live festivities and light beacons in honor of the 96-year-old Queen. Queen Sani 96 good years. Mano gini igni maber. Mangato dake pinyni ndimo complain. Raila has nothing to offer coast. Governor Kingi tells residents. Kingi wachoni Raila koro gimabro miyo jogo ikoma jo Mombasa onge. Mane gima koro Kingi owacho kanyo achiel kachiel. Go eweche maneno kanyo. One vote is firmly secured for Odinga, says Obado's wife. Magi weche makoro ne jaod Obado wacho. Ellen koro wacho ni odhi ng'weji ni en mar ng'ata mondo ni koro nyalo loye. Acho ni weche kung'eny ahinya kawuono. No pressure. Belgium no longer intimidated by Dutch. Belgium no longer intimidated by Dutch, says defender Alderweireld. Maneler mantiere kanyo endo. Eno ka indika sala bende wachnya nitie kanyo nyalo ng'iyo achiel kachiel. Ano Oboke Mother Star, atieko Oboke Mother Daily Nation. The deal Kalonzo brokered. Gima Kalonzo no loso ka indi chal ni obobedo kaka ne Raila ne ntiere barwa bar chande. Bakoro bobedo chief minister machala kaka prime minister, kolos BBI to bobedo prime minister. Mage weche makoro nitiere kanyo endo ne Kalonzo Musyoka. Aparo ni en wach maber. Inside the deal that saw Kalonzo rejoin Azimio, magote gino weche mantie kanyo. Yakane wach manyien. Magitegi gichal gik man ndio Oboke gitete manyien kabisa. Uhuru nyonyiso piny mangima ne speed up deal on climate. Uhuru says at global meet. Mane wach mantie maendi Stockholm choni mondo miyo tim mapiyo mondo mikoro res lwasi mar piny mangima. Karua heads back to Kirinyaga, urges residents to vote Raila. Sani koro Martha dok kendo Kirinyaga odhi nyiso jogo mar mondo miyo gigone Raila ombulu. Mane wach mantiere. Chalni Martha oketi mondo en mare onyonre mna central ka. Onyon ka oduogi nyaka Raila yud kura manendo ma owinjore kode. Ka odhi nyime mangano med kanyo endo onge. Ano lendo mang'eny ka mag tije koni ng'eny en Friday. Nation jabedo gi lendo motia e weche mag eko mag tije koni gi kocha. Aneno ka endi sani koro Roberto Lewandowski dwaro mondo mi koro owuoge Bayern podo make keno dhi Barcelona, ji keno dhi Liverpool, ji keno dhi kure, to dwani mondo owuog Bayern. Oselo gimoro amora koro gima odong' ni mondo lo Bayern onge. Nyinga en ni Okelo obro wegi kanyo kawuono we mondo mi ochak orom kendo wuok tich ka Nyasaye omiyo wakinde.